Ora kamora mora mantie janeno mar Lolwe TV chenro mar wuodh geno tarik en 15 dwe mar achiel 2021. En chenro mano mokwongo bende koro wamiye lesson odiochieng' mano ma kawuono kendo wanyalo mosi kendo ni Happy New Year nikech mosno pok orumo, en orumo giko mar dwe mar achiel. Ageno ni ineno chenro ni e yono makare ahinya kamoro mantie kaka nwasechake kanyo kaka nyisi ni wadhi bedo kaeto kod jayalo mano iluongo ne jayalo Dickson Odiwuor. Inene higa mokadho mogika kendo gie sani Nyasaye bende okodhona muya kendo wachako wanenore odiochieng' ma kawuono. En ng'wono maduong' ahinya. Wadhi ng'iyo puonj ma bende nitiere kawuono chenro ni mano mar wuodh geno kidieny mar lesson kendo koro wada ng'iyo Yesu Wuowi mane osingi. Mano lesson mar adek nikech lesson mokwongo noyudo ka yawo higa mar ariyo bende koro ne pok ji oduoge wang'e. Ote mar Jo-Hibrania e ndalo mag giko ni ote mar Jo-Hibrania mane lesson na jaw mabende pok noneno lesson ma wadhi we kwata ne nyaka giko mar dwe mar adek. Omiyo wan gi jayalo Dickson Odiwuor ma bende koro wadhi winjo godo ni to apuonj mane mabende koro wayudo odiochieng' ma kawuono kapok wachako we ayaw koda lam. Wadoko nero kamano Jehova Nyasaye kendo ne odiochieng' ma kawuono miyowa thuolo e higa ni manyien dwe mar achiel 2022 ji mathoth mabende koneno to ne wewa kod muono ma kamano mondo mi chenro ni odhi nyime mar puonjo jogi kendo koro med loko jogi kuma gintiere. Wakwaro mari maler mondo koro bende kodwa seche mabende wafuono tiend wechegi nikech Nyasaye en Yesu Kristo ma jawar. Amen. Happy Sabbath jayalo. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good night. Happy New Year. Happy New Year. Gin wanenore higa mokadho. Wanenore higa mokadho. Kano bedo ka odok na Nyasaye erokamano ahinya. Kamano ahinya. Wach mabende koro wadwa ni wang'iyo kata wach mabende wadwa wuoye odiochieng' mano ma kawuono. Le puonjruok mar adek en ni wuowi mane osingi. Ng'eni bang' ka jomokadho jomanicha bende luwo lesson makare ahinya. Jomokadho wang'iyo ote mane nitiere Jo-Hibrania. Kendo koro sani nwang'iyo wuowi mane osingi. Wuowi mane osingi ma bende en Yesu. Wawacho kae wach wiche ma bende wuok e buk mar Jo-Hibrania 1 wesne 2 to kod 3 kendo wacho kama kaka nondiknwago ni to e ndalo gikone osewuoyo kodwa kokalo kuom wuode mane oyiero mondo obed wuon gik moko duto kendo en ema gik moko duto nochwe kuome. En morieny kaka duong' mar Nyasaye, en kit Nyasaye chuth. Jalo mane winjo kanyo mano kowuok e buk mar Jo-Hibrania 1, 2 to kod 3. Wach mane mabende koro ng'iyo kaka ne koro kwang'iyo kata ote mar Jo-Hibrania mabe osebedo kwang'iyo ma wan e lesson mar 3. Githuono wach ni kod wuowi mano sing mang'eni en Yesu wuowi mano songe. Wach mane mabende koro wadhi ng'iyo e juma ne jayalo. Erokamano ahinya japuonj. Ogo Nyasacho erokamano ma kwang kodwa ni wadonjo e higa machielo kalo kuom ng'wono mare. Kendo mana ka japuonj mokwongo osewacho wantiere e lesson manyien ka wadhi nono ote mar Jo-Hibrania. Kendo ne wayudo chien kacha janeno ni Jo-Hibrania nondiko kod jati Nyasaye Paulo. Kendo Paulo ondiko kitabu mar Jo-Hibrania ka wach maduong' mantiere iye ni Yesu ema nitie e kitabuno. Mano omiyo wasebedo ka wapuonjore weche mathoth ahinya. Kendo kitabu mar Jo-Hibrania ondiki ni Nyasaye moko mokadhi agete moko kachiel kod pek moko chandruoge mopogore opogore. Mano miyo e puonjruok mar 3 wayudo ka wuowi mane osingi yudore e kitabu mar Jo-Hibrania ka Paulo wuoye. Kendo wuoye mane osingi mana ka japuonj mokwongo osewacho ni en Yesu Kristo. Omiyo jandiko wuoyo kuom wuoyi mane osingi ka wach wich wuok no e buk mar Jo-Hibrania 1 wesne 2 ka 1 kod 3 ma wacho ni e ndalo gikoni osewuoyo kodwa kokalo kuom wuode mano yiero mondo bed wuon gik moko duto kendo en ema gik moko duto mochwe kuome. En ema orieny kaka duong' mar Nyasaye, en kit Nyasaye chuth. Weche nitiere kanyo ma 5 ma ka wayudo thuolo to wabro nono gi achiel kachiel kendo ka wamedo puonj lesson wabro nwang'o wach moro ndalo giko. Kendo wabro nwang'o wach moro mar wuowi nitiere iye kanyo. Kendo wabro neno ni wuowi no chal gi ma iluongo ni Nyasaye bende. Kendo wabro neno ni oliel kata orieny kamotimo mudho. Koro miyo gin weche madongo mwadhi nono kaka wadhi medo dhi nyime e lesson mondo wafweny weche madongo. To yiena ja neno mar Lolwe TV mondo akwanye bath wachno konchiel matin
mondo wadonjgo e lesson kaka wamedo dhi nyime wabiro medo fuonogi malich kaka jandik lesson okelogi achiel kachiel. Jandiko wacho ni mana bang' ka Adam kod Hawa otimo richo, Nyasaye nosingonegi ni kodhi ma en wuowi nobedie kendo mano e jal manowargi kagologi ang'ono e lwet jasigu. To kata kamano afwenyo ni biro mar Yesu chal gima ne dhi kawo kinde. Omiyo Adam kaachiel kod Hawa ka giyudo thuolo mar nyuolo wuowi makayo ma iluongo ni Cain, ne giweyo ni Cain dhi bedo Yesu. To kata kamano no ken kamano. Kara waiting ne nitiere diere kanyo magiritugo wuoyie. Mano wabro yudo. Omiyo kik wadhi bedo puonjre lesson wadhi yudo gimomiyo jandiko wuok kamano. Sigu nitiere e kindwa gi Satan. Wadhi yudo wach machalo kod kamano kendo wabro puonjre mondo mi wa nuang' weche madongo. Wach mogik en ni kata mana gima Adam kod Hawa gi Ibrahim kata Daudi samoro ne pok oparo en ni wuodgi ma jawargi ne biro bedo Nyasaye owuon. Koro miyo wadhi fwenyo ni kara wuowi ni en Nyasaye. Ere kaka wuowi nyalo bedo Nyasaye monyuol kod dhano. Wabro nono kaka wamedo dhi nyime. Ere kaka wuowi nyalo biro bedo Nyasaye owuon. Mane wacho bende koro dang'iyo. Koro dang'iyo anena nikech waseng'iyo kanyo wuowi ma bende koro nosingi. Winjo singo mane kane kane Adam gi Hawa bende ne wacho ni samoro wuowi no emane bedo jawar. Tiwacho ni singono nodongo deko kendo nokotimore mapiyo. To ka ing'iyo buk mar Ellen G. White bende Desire of Obedience wacho ni singo achiel noduogo nyise Ibrahim. Nyasaye nosingone ni obiro bedo kod kodhi wuowi mane pinje duto mane piny ni biro gwedho gi nyinge. Mano somo mar chakruok miyo wadhi ng'iyo mago matut ahinya. Koro wang'eyo ne ndalo giko. Nyiso ni laini mokwongo mar Jo-Hibrania fwenyore nwa ni Paulo noyie ni ne odak e kinde mag ndalo mogikne. Ndiko maler tiyo kod weche ariyo mondo oket wachni e yo mowinjore kowuoyo kuom kinde mabiro kendo weche ariyo go hulo weche mopogore opogore. Janabi notiyo kod wach mar ndalo giko kata ndalo mogik mondo mi owuo kuom kinde mabiro e yo moro amora. Nyiso ni janabi Daniel notiyo kod dhok moti godo mar ariyo e ndalo giko mondo owuo malach kochomore tir kuom ndalo giko mag sigand piny. Jalo ka ng'ato wacho ni e ndalo giko ni nitiere gimoro ma samoro bende ng'ato dwaro explain kana nitie gima bende ni gimoro mopogore kod ndalo kinde mano mokadho. Ang'o ma bende koro kae tudore to kod wach mar Yesu wuowi ma bende nosingene. Erokamano japuonj. Chak tich ni kod weche madongo kendo ng'ato ka ng'ato modak kawuono kaachiel kod jok manodak chien ne gidak e ndalo giko. Ndalo giko biro e tinga ariyo en ni Yesu ka machien kod duogo mano mokwongo. Mar ariyo en ni thowa bende ok ong'ere. Omiyo ng'ato ka ng'ato odak ka gima odak odiochieng'no ka odiochienge mogik. Omiyo ndalo giko wadhi nono ka Paulo ma bende nodak e ndalo giko nondiko kuom ndalo giko kondiko e buk mar Jo-Hibrania. Wadhi yudo ka Daniel bende noloso kuom ndalo giko. Mano miyo ka isom buk mar Daniel 8 weche 17 to jandiko wacho ni fwenyno biro timore e ndalo giko. Yiena modakelni wach moro janeno mar Lolwe TV ni jonabi manokwongonwa bende noloso kuom ndalo giko. Mano miyo kara rapar mar chik 4 weche 30 nyaka 31, Jeremia 23 weche 30, chalo gima kinono gi mos tibiro winjo ka giwuoyo kuom ndalo moro mar giko. Jandik lesson wacho wach moro niya, ni ndiko maler tiyo kod weche ariyogi mondo oket wachni e yo mowinjore kowuok kuom kinde mabiro. Kendo weche ariyogi ohulo weche mopogore opogore. Janabi notiyo kod wach mar ndalo giko kata ndalo mogik. Koro ndalo mogik ochung' kuom ndalo giko. Yiena modadhi e paragraph machielo mar ariyo ma jandik lesson okelo ka thor mar subject chak tich en ni e ndalo giko ni. Jonabi mathoth manie mo machon nolando ni e giko mag ndalo Nyasaye biro kete ruoth moro meno ked kod wasiko gandagi milo. Winjo nyiso ni kara jonabi
nosaneno Yesu e chien kanyo kendo ne gisaneno ka nitiere jal mabiro biro guro loch mare to loch mare biro bedo loch motegno mopogore kod loch mane joma nokuongore noketo biro bedo loch motegno jalno biro bedo Yesu Kristo ma biro guro loch motegno mano wach mwayude kanyo ka jonabi olose wach mar ariyo en niya wuonewa mag chuny notho ka nigi yie ne gineno kendo moso singruoge gi kuma bor to kata kamano ginwang'ogi wan bende okang' machielo waseneno chopo mar singruoge ni kokalo kuom kokalo kuom Yesu Kristo omiyo Yesu Kristo nofwenyonwa ni wadak e ndalo giko jonabi mokwongo nonene gi kuma bor to wan johawi ma wantiere kendo wadak e ndalo giko ka wechegi nosendiki wach machielo en ni yieuru waparru matut kuom kinde moko kuom singruok mag Nyasaye kod Yesu wuoro nosingo ni obiro chako chiero nyithinde kendo kalure kod buk ma Jo-Thesalonika 4:15 manyiso ni ka jomoko tho to ibiro chiergi e ndalo giko nyiso ni Yesu biro to jok motho biro temradi biro chier mano wayudo e iye kane wach machielo en ne ochako chiero nyithinde wana wach mokwongo wuoro bende nosingo ni obiro chweyo gik moko manyien manyiso ni gik machon kosekadho to wuoro biro chiero gik manyien ka thuolo ogik ka ndalo giko ochopo mano wach mwanwang'e iye kanyo omiyo kata kamano magi mana chakruok gima wuoro nochako timo kuom biro mar Yesu mokwongo biro chopo nyaka e gikone e biro mare mar ang'ono mar ariyo manyiso ni biro mar ariyo biro bedo mar biro mare matimo nadi mokwongo biro mokwongo no biro mdo kes mise to ko biro ni mar ariyo to jomotho biro timo nadi biro chier mano mokwongo mar ariyo jogo manodwero mano ma Nyasaye gibiro dhi kod Yesu kanye ei polo omiyo ndalo giko ni kod nengo e ngimawa wan mwadak e ndalo giko ma kawuono erokamano japuonj en puonj mamit ahinya ni nitiere kaka e ndalo giko en puonj moro kikompea gi mano gima nochakore chon kendo koro nyaka gie sani singo go ma bende koro nogol mana kaka Jalo Dickson bende koro kendo wadhi anene tich ariyo kanyo kapok ang' wadhi yweyo bang' thuolo machuok en ni kono kanyo ni Nyasaye osewuoyo kodwa kokalo kuom wuode Nyasaye osewuoyo kodwa kokalo kuom wuode wang'e maber ni wuod Nyasaye en ng'awa en mana Yesu owuon koro wang'e anena omiwa kanyo buk mar Jo-Hibrania 1:1 nyaka 4 bende koro wacho kama ni chon Nyasaye nomiyo jonabi owuoyo gi kwerewa e yore mang'eny kendo opogore to e ndalo mogikni wuowi owuon ema osebedo nwa wach Nyasaye en ema Nyasaye osekete wuon gik moko duto kendo en ema osemiye chweyo gik moko duto en ema bendo rieny kaka duong' maler mar Nyasaye kendo en e kid Nyasaye hie kendo ema omiyo gik moko duto siko nikech wachne man gi teko kane en owuon oseloso yor puodhruok kuom richo nobed piny e bat korachwich mar Nyasaye manie polo kaka nyinge mar wuowi mane omiye duong' moloyo nying malaika e kaka obedo maduong' moloyo malaika mama meta ahinya kod Nyasaye osewuoyo kodwa kokalo kuom wuode nyiso ni gimoro amora ma bende samoro ka wadwaro winjo ni Nyasaye owacho ang'o Nyasaye ere teko mar Nyasaye wang'iyo kowuok kuom yode Jalo nyakwanye gi kanyo Nyasaye osewuoyo kodwa kowuok kuom wuode erokamano ahinya japuonj adwa wacho ni kokalo kuom wuode no wanwang'o ka Nyasaye launch pinyruodh Jehova asto oketho pinyruodh Satan asto Yesu bedo wuon loch omiyo jandiko wacho niya nosidho pinyruodhno kuom warowa kuom teko mar ang'ono ma jachien kendo sidho Yesu Kristo kaka jatendwa mano miyo ka ichopo e tich ariyo to wach Nyasaye osewuo kodwa kokalo kuom wuode nyiso ni ng'ama riwa kod polo en Yesu Kristo kendo ng'ama Nyasaye wuoyogo kokalo kuom wach manade modwaro mondo wawinji en kokalo kuom ng'ano kokalo kuom jawar mano omiyo jandik lesson wacho niya fweny mar Yesu ne ni mondo olo teko mar mudho asto ochung teko mar Nyasaye mano wach mokwongo mantiere iye kanyo wach machielo wadhi yudo buk mar Jo-Hibrania 1:1 nyaka 4 somane bugno 1:1 nyaka 4 bane mosoma wajini chon Nyasaye nomiyo jonabi owuoyo gi kwerewa
e yore mang'eny ahinya kendo opogore. To ndalo mogik ni wuowi wuon ema osebedo na wach Nyasaye, en ema Nyasaye oseketo wuon gik moko duto, kendo en ema osemiye chweyo gik moko duto. En ema orieny kaka duong' maler mar Nyasaye, kendo en kit Nyasaye hie, kendo en ema omiyo gik moko duto osiko nikech wachne man gi teko. Ka en owuon oseloso yor pwodhruok kuom richo, nobed piny e bat korachwich mar Nyasaye manie polo, kaka nyinge mar wuowi mane omiye duong', nyinge mar wuowi mane omiye duong' moloyo nying malaika, e kaka bende obedo maduong' moloyo malaika. Erokamano ahinya. Wayudo wach moro e buk mar Jo-Hibrania 1:1 ni chon Nyasaye nowuoyo ni jonabi kokalo kuom kweregi. Nyasaye nowuoyo kokalo kuom kwere kendo weche mopogore opogore. To e ndalo mogik wuoyi wuon ema osebedonwa wach Nyasaye. Mang'iso ni wuowi ema obedo ng'ano wach Nyasaye. Ma ka ng'ato dwaro tudore kod Nyasaye to tudore kokalo kuom wuoyi. Jandiko wacho wach moro ni ng'ato madhi nyime ni jowetene duto moyie en jal mobedo nyime ni owetene duto motimo nade moyie kuom Nyasaye. Mano wach mangima. Wach mar ariyo Jadikleson wacho niya, en mana wach achiel e loko mane okuongo ndiki e dho Yunani, kendo sogoye mbaka ni en ema olombe wang' molo e ndiko duto mane Muma Manyien, buk mar Jo-Hibrania 1:1 nyaka 4 ma isomo. Ng'iso niya, kawuono ng'ato ok dhi ir jonabi mondo otim nade mondo ne fweny moro, to wuowi wuon ema wagone chong piny, ka walame to kawo sayowa to keto e nyim ng'ano, e nyim Nyasaye. Mano wach mangima mwayudo. Wach mar ariyo, to bende ni Paulo e Muma machon ne en wach Nyasaye. Nyasaye achielno manowuoyo e kinde mokalo ema pod dhiyo nyime kowuoyo e kinde wani. Muma machon lando ne ji ng'eyo madieri mar dwach Nyasaye. Ng'iso niya, dwaro mar Nyasaye wayudo kokalo kuom wuode men Yesu Kristo. Wach mogik Jadikleson wacho niya, ni kuom kinde moko Yesu nobiro mondo obed jachung'nwa kendo jawarwa. Nokawo karwa e lweny kendo oloyo thuol. Mang'iso ni Yesu Kristo noloyo Satan asto kawo karwa kaka jachung' e kindwa kod ng'ano kod Nyasaye. Omiyo Yesu Kristo emobedo jagach marwa e kindwa kod Nyasaye. Erokamano ahinya ni obedo jagachwa. Bende terowa e yweyo ka puonj bende wayudo kanyo ni dwaro mar Nyasaye wayudo mana kuom Kristo. Terowa yweyo kendo kwaduogo to wadhi ng'ane kanyo ni en ema orieny kaka duong' maler mar Nyasaye. Chendo mar wuoyo gino podhi nyime wan e lesson kama kan kod Jayalo Dickson kendo bang' thuolo machuok kende. Hallelujah. Ipa sana na Bwana. Hallelujah. Erokamano ahinya banga moyweyo matin kamano mwayudo kanyo bende Jayalo ma bende jawer Silas Malet to wacho ni dembri piny otiagaja. Dembri piny otiagaja. Bema meta ahinya kanyo ma bende koro wayudo kanyo ni wadhi kendo ne wadhi nyime kanyo. Puonj ma kawuono en ni koro wuowi ma yande nosing moseyudo ni en Yesu. Wayudo kanyo ka Yesu bende koro teko mare ma bende nitiere. Wadhi nyime ka Jayalo. En ema orieny kaka duong' maler mar Nyasaye. Wadno puonj mane e gino nigi teko mane kiwinjo ni en ema orieny kaka duong' maler mar Nyasaye. Erokamano. Ka idwaro neno Nyasaye to ineno Yesu. Emomiyo en e taya ma ineno go ng'ano mineno go Jehova Nyasaye. Jadikleson wacho wach moro niya, en e kit Nyasaye ang'ono chuth. Ing'eno dhano wasebedo kwa wacho ni nochweye ka ore matin to rom kod wuoro. To Yesu Kristo to romre kod ng'ano, romre kod Nyasaye. Mano wach mangima mantiere iye kanyo. Ni Jadikleson wacho niya, Yesu e ler manobiro ni piny mondo fwenynwa Nyasaye. Mano miyo ka isomo buk mar Jo-Hibrania 1:2 to wacho niya, to ndalo mogik wuoyo wuon ema osebedo wa Nyasaye. En ema Nyasaye oseketo wuon gik moko duto, kendo en ema osemiye chweyo gik moko duto. Wes adek. En ema orieny kaka duong' maler mar Nyasaye, kendo en e kit Nyasaye yie, bende en ema omiyo gik moko duto osiko nikech wachne man kod ang'ono, man kod teko. Ka inono weses mang'eny to ibro fwenyo, for example manyna buku mar Zaburi 4:6 mondo wafwenye ne wach moro kuom Nyasaye. Zaburi 4:6 wacho kama,
Zaburi 4 wesne 6. Aseyude owacho ni ji mang'eny wacho niya, mano kaka wagombo yudo gweth. Nyasaye, ting' wang'i mondo irangwa gi ng'wononi. Ting' wang'i mondo irangwa gi ng'wononi. Nyiso niya, ka ng'ato dwaro yudo gweth to ong'iyo Ruoth Nyasaye, to Nyasaye ting'o wang'a timo nade to range. To e thuolono nitiere jal manitiere iye kanyo mikwongo ng'iyo men Ruodhwa Yesu Kristo. Aso Ruodhwa Yesu Kristo dhi to sayenwa wuoro kaka ne wawacho. Aso Nyasaye timnwa gik madongo mwadwaro mondo timo nade mondo tim nyithinde. Mano miyo Lesson wacho niya, parane kuom ranyisi kaka Yesu Kristo nonenre ni joge e kinde mane kite otimo nade olokore. To kido mare nolokore e nyimgi mi wang'e norieny kaka wang' chieng', to lepe nodoko matar kaka ler marang'ono mar chieng'. Lesson wacho wach moro niya, ni mana ka chieng' ok nyal ne mak mana kuom ler mare. Nyasaye bende ing'eyo kokalo kuom Yesu, kalure kodwa ka waneno gik moko, ji ariyo gin mana gimoro achiel. Nikech duong' mar Nyasaye en lerne owuon. Onge pogruok kuom dhano owuon e kind Nyasaye kod Yesu, mana ka onge pogruok e kind ler kod ang'ono kod ler kod rieny mare. Mano miyo wafwenyo ni ka waneno ler to waneno Yesu. To Yesu mwaneno en Nyasaye. Omiyo Thoma nowacho niya, nyiswa ang'ono, nyiswa wuoro. To wuorono Yesu wacho niya, ni kisenena tineno Nyasaye. Mano wacho mangima. Wach mogik niya, Jo-Hibrania bende wacho niya, Yesu e kit Nyasaye yie minyalo ne kokalo kuom yie kawuono. Ka waneno Yesu to waneno Nyasaye. Kalure kod buk mar Jo-Hibrania 1:3 erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Bugno mar Johana 14:9 ma bende kore wacho ni ng'at ma osenena oseneno wuoro. Nyiso ni Yesu e ng'o e Nyasaye, en gi kit Nyasaye hie kaka Jo-Hibrania bende koro wacho. Wadonje tich ang'wen wacho ni kuome ema bende koro oloso e piny. Ma ing'e ni pod owuoyo wuowi, kuome ema ne oloso e piny. Jo-Hibrania siro gi wache ni siro ni Nyasaye nochweyo piny kokadho kuom kata kotiyo gi Yesu. Kendo ni Yesu ema osebedo ka chiko gik moko duto mane timore e piny gi tekone mar wach. Kwasomo machakruok kanyo ibo nyisi kanyo kaka Nyasaye kaka bende koro ne itiyo kod Yesu, kata bende kaka ne weche ma bende koro nitiere. Nikech waseyudo ni Yesu bende en kit Nyasaye hie. Kisenene tinene ang'o Yesu. Koro inyiso ka jomoko paro ni Yesu ne en mana gir tich mane Nyasaye chweyo godo. Ma ok en gima nyalore. Mokwongo gi Paulo, Yesu e ruoth mane ochweyo piny, ne ok en jakony. Jo-Hibrania 1:10 wacho ni koro ni Yesu en ruoth mane ochweyo piny gi polo, kendo Paulo bende tiyo kode mana kaka ondike Zaburi, ma wuoyo kuom Ruoth Nyasaye Yawe kaka jachwech. Jayalo kuome mane bende oloso e piny. Wasewinjo kanyo ka inene tineno Nyasaye. Kendo koro nyiso ni ka kuome mane oloso e piny. Erokamano japuonj. Tich ang'wen ketonwa Yesu kaka jal mane nitiere thuolo mane chwecho. Yes. Kendo en achiel kuom jokanyono. Yesu no jandiko moro wacho ni onge kod chakruok ne bende onge kod giko mare. Mano wabiro yudo ka ng'wado chieng' mar tich abich. To kata kamano jandik lesson kelo wach moro niya, ni kokalo kuom Yesu ema gik moko timo nade nolosie. Omiyo en achiel kuom jogo mane obedo kod paro e thuolo ma ichweyo dhano. Yesu ema ne achiel kuom jok manong'ado rieko kod Jehova Nyasaye ni koro wachwe dhano kendo matimo nade machalo kodwa ne ntiere. Omiyo lesson wacho niya, Jo-Hibrania siro ni Nyasaye nochweyo piny kokadho kuom kata kotiyo gi Yesu, kendo ni Yesu ema nosebedo ka chiko gik moko duto matimre e piny gi tekone mar ang'ono mar wach. Mano wayudo e iye kanyo. Jandik lesson wacho wach moro e buk mane Mayo 9:6 to wacho niya, Nyasaye ema nochweyo nam gi polo. Koro e thuolo miwacho ni Nyasaye ema nochwecho, to ng'ato nyalo kawo Yesu to keto kando to wacho niya, ka Nyasaye ema nochwecho, kara Yesu ne en mana spectator, kara ne en mana ntiere e iye kanyo, ne en mana janeno. To yiena muda kono niya, Nyasaye ok notiyo mana kod Yesu, to Yesu ne en achiel kuom part and parcel mar chwech mane timo nade mane dhi nyime. Omiyo jandik lesson wacho niya, jomoko paro ni Yesu ne en mana gir tich mane Nyasaye ochwechogo, ma ok en gima nyalore. Mokwongo ni Paulo
Yesu ne en ruoth mane ochweyo piny, nok en jakony kalure kod buk mar Jo-Hibrania 1:10. Wacho ni Yesu ne en ruoth mane ochweyo piny gi polo, kendo Paulo bende tiyo kode mana kandiko e buk mar Zaburi 102 Wesley 25-27 mawuok kuom Ruoth Nyasaye ma Yawe kaka ng'ono kaka jachwech. Mano wayudo iye kanyo. Jandik lesson wacho wach moro niya, Jo-Hibrania 2 Wesley 10 wacho ni piny nochwe gi kata kokalo kuom wuoro. Kuom Yesu kalure kod buk mar Jo-Hibrania 1 Wesley 2. Nitiere winjruok mong'ith e kind wuoro kod wuowi e dwaro kod tim bende. Mang'iso ni jogi ni kod winjruok achiel. Omiyo Yesu kalemo e buk mar Johana 10 wacho niya, ni an kaachiel kod in wan ang'ono, wan achiel. Mano wach mwayudo e iye kanyo. Koro omiyo tich ang'wen wacho niya, ni kokalo kuom Yesu gik moko duto notimo nadi? Nochwe. Omiyo kaka jomoko kata dinde moko nyalo wacho ni Yesu nonyuol mana kod dhano, omiyo nokonyal chwecho. Oyo, Nyasaye noyie mondo kete mana gimoro modok piny e lo, mak mana mondo e gikone to ting'e malo ka oyudo duong' e thuolo mar duokruok piny, mondo bed kaka japuonj marwa niya, ni Jakristo kata ng'at Nyasaye onego tim nadi? Onego duokre piny. Omiyo noyiembo kawo okang' mar bedo dhano. Bedo nokawo okang' mar bedo dhano ok ng'is niya noken Nyasaye. En dhano. Nyiso ni kuom adiera Yesu ok en mana ni nochweyo kende, to en bende orito ngimawa mondo kik kethre. Muya ka muya ma wagamo, kinde ka kinde ma dundo gwecho, kinde ka kinde ma ngimawa iyudo mana kuom Yesu ma en mise mar gigo duto te mane ochwe mantie ma inyalo ne. Koro wayudo kanyo teko ma bende ko Nyasaye no kena en jalno ma bende nobedo kanyo seche ma bende chweyo. Ine e wuodha tinendene. Jalo, ine wuodha tinendene ba tich abich. Erokamano japuonj. Watieko gi tich abich ka wach maduong' Nyasaye wacho ni in e wuoda tinendeni, ma king'iyo kuom malaika kata joote machielo to Nyasaye ok otiyo kod wach machalo kod mano. Kendo king'iyo buk mar Jo-Hibrania 1 Wesley 5 wacho ni onge malaika moro ma ne Nyasaye owacho ni in e wuoda tinendeni, asedoko wuoru, kata mane owache kuome ni anabed wuon mare kendo enobed wuoda. Koro wayudo ni Yesu en wuod Nyasaye. To yiena mondo wang'e ni kata doko ni Yesu en wuod Nyasaye, to Yesu nogono en ang'ono? En Nyasaye. Koro mano e wach machando oganda ahinya. Kaka Yesu bedo wuod Nyasaye kendo Nyasaye obedo ng'ano? Obedo Nyasaye. To king'iyo e yo ma Yesu onyuolgo e buwang' chieng' ka, to nyuol mare en nyuol mar hon ahinya. Dhano duto riwore eka inyuolo dhano. To kata kamano Yesu mak ich ne kokalo kuom teko mar ang'ono? Mar Roho Maler. Mano wanwang'o hono mokwongo. Yesu notimre dhano mak mana mondo warwa e richo. Mano wach mar ariyo. Omiyo nokawo ringruok mar dhano mondo e thuolono kata obed achiel kuom jok manyalo winjo rem, mana kaka winjo rem e gikone asonwang'o timo nade? Obed Nyasaye. Wanwang'o wachno e iye kanyo. Jandik lesson wacho wach moro niya, kata kamano kalure kod mo manyien, Yesu nobedo wuod Nyasaye man kod teko e kinde mano ochiere kendo bedo e bad korachwich mar ang'ono? Mar Nyasaye. E kindeno emano Nyasaye ochope singo mane ni Daudi ne wuode moro chieng' moro enokawo kaka nyathi. Nyasaye wuon kendo lochne biro kwako piny duto kendo nosiki motimo nade? Manyaka chieng'. Koro loch Yesu nosiki manyaka chieng', to loch Daudi ok siki manyaka chieng'. Mano wayudo e iye kanyo. Wach mogik en niya, ni kalo kuom Jo-Hibrania 7 Wesley 3 wacho ni Yesu ne onge kod chakruok mare kaachiel kod ndalone mar giko mare. Mano wayudo e iye kanyo. Omiyo wayudo niya, in e wuoda tinendeni, ok ong'iso ni ka en wuod Nyasaye to ok en ang'ono? Ok en Nyasaye. Yesu en Nyasaye. Kendo ka iso buk mar Samuel mokwadhi do thuolo mar somo Samuel 7 Wesley 12 nyaka
nyaka 14 kaachiel kod Zaburi 2 wesni 7 kaachiel kod Luka 1 wesni 31 nyaka 32 wabiro yudo weche madongo masiro Yesu kaka Nyasaye mondo gwedhwa nying Ruoth Yesu. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo ni Yesu ne onge kod chakruok mar ndalone kata giko mar ngimane bende onge chakruok mar ngimane kata giko mar bende nikech ne en mochwere. Ing'eni kanyo ng'ato nyakwinyo bende en mochwere nikech osewacho ni Yesu bende ang'o e Nyasaye. Koro en bende nochwere, omiyo paro manyiso Yesu kaka wuod Nyasaye ma miderma ok wuo kuom kit Kristo kaka ng'at mowinjore olam, to owuoyo kuom migawo mare e chenro mar warruok nikech Kristo nochopo weche duto mane nie singruok. Ma bende jone winje ni koro kawacho ni en manochwere kendo ng'ato dhi penje to mano nyuol gi Maria to ne omiyo Roho Maler nobiro mana mondo dhano nong'i kode ni ma to ng'ato mabende waneno kinyuolo ka ma wuod ng'ane mabende kinyuolo ka mondo mi nokoro donjo ir japiny e yor makare ahinya. Erokamano ahinya jayalo inyalo tieko nwa galam. Erokamano ahinya walamo Nyasaye kapok walamo Nyasaye to jakwath ma Chingure wago ni erokamano ahinya ka ineno wa Lolwe TV kamano Nyasaye biro gwedhu, Nyasaye biro ritu. Walamo Nyasaye wago ni erokamano siepwa nikech ber. Erokamano kuom wuononi, erokamano kuom yie ma mondo wanon lesson yie kokalo kuom teko mag polo mondo weche manade mwanono onwang'ie ngima ma nyathini moro koloko nyithindegi benwa Nyasaye kwa bedo nyithindi nikech wapenyo maler in Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Erokamano ahinya e giko mar mi lesson. Chenro mar wuodh geno pod dhi nyime kaka nasenyisi en gima bende koro dhi nyime. Ne wan mane kidieny mar lesson mondo yud en puonj mowuok e muma ma bende koro miyi tarik 15 sani sabato ne maler. Joma nyien walose Yesu owadwa ma jadiera. Mano en puonj mamit ahinya. Yesu owadwa ma jadiera. Wabo ng'eyo ni to puonj ma kamano wuok kanya. Awuoyi kae kod wende ariyo taduogo wadhi nyime. Ote mag inyalo oro penjo mari enemre mag jayalo kanyo bende kadho piny kanyo screen mari. Stereo Voices Kisii na kaza mwende maweyi godo kaachiel kod Wilderness Ministers njoni kaduogo tayari kwadhi nyime chenro mar wuodh geno. Ote magi omed bana donjo kanyo.